Oimore kamoro amora ma intiere kamano maduong' mar yudo thuolo mari mar tudori kodwa kwa keloni weche manyien modhiambo ma kawuono odiechiengni ma bende thoe odhuro mano kokalo weche mag masira kanyakla kod jang'ad bura ma bende owito ngimane e kinde ma bende ne omedo yudo thieth. Kopogore koda mago, siasa mar paro mar chik mar omenda ma higa ni endie pod biro mano motelo ne pedhe e od bura e juma manyien. Nitiere jod bura ma bende nyaka sani wacho ni gibiro sire ka jod bura mamoko ahinya mag Azimio to wacho ni gidhi wite oko. Mage kin mamoko waiko ni odhiambo ma kawuono ni e weche manyien to ma wamiyo pek gin magi. Doho Martha Koome otelo ne jo Kenya e ywago jang'ad bura Monica Kivuti mano wito ngimane odhiambo manyoro tok chiele kod magina tich ang'wen jumani. Aina tofauti na zile finance bills zingine zote, ni vile tu serikali inatafuta namna njia moja nyingine ya kuweza kujaza kikapu ya kufanya maendeleo. As a member of ODM, I will stand out and vote no, and I think all right-thinking members of parliament will stand out and shoot down this finance bill. Josiasa medo ka ochung' e wi paro mar chik mar omenda ma higa 2024 motelo ne twak e od bura juma manyien. Isugo mapek ni no yuda nikech noweya gi nyithindo matindo. Nyathi achiel nowe ka nitiere nasari. Manyathino nasedachgo mosare ni form 1. Nyithindo gi ne ok ondikonwa barua ni mondo anyuolgi. Wane mon anyuolgi out of our own volition. Ko number 1 nawacho ni ok nyithinda gima chamo ema gibiro chamo to ok gibithagore. Wadhialo wuone mosekaw ting' mar rito nyithindgi kendgi ma onge kony mar min utegi motelo ne odiechieng' wuone kiny. Wabedi kanyakla nyaka giko mara chendo ni nyinga Jaelieta jaloko marwa en Elizabeth Otieno otemagi bende warwako ilai marwa mar ote machuok ma en 2-3 auchiela 00. Jang'ad bura Monica Kivuti owito ngimane kaluwore gi hinyruok mano yudo toka nochiele gi magina e doho ma Makadara chieng' tich ang'wen mar jumani. Kivuti nochiel gi magina e kore kachiel gi bamne gi jatend obila Malondiani mong'ere kaka Samson Kipruto e kinde mano ng'ado bura mar min ode Jennifer Wairimo Kabiru e dono ma Makadara. Ringre Kivito kan e karkano ringre mali e seche ma jotelo mopogore oywage. Sharon Ong'ao gi mathoth. Regi hinyruok mane yudo bang' kane ochiele gi magina e kinde mano ng'ado bura mar min od jatend obila Malondiani Jennifer Wairimo. Jang'ad bura Monica Kivuti mosebedo ka yudo thieth e od thieth ma Nairobi toka ne ogole od thieth ma Metropolitan e thieth makende. Oyang ne wito ngimane Otieno manyoro. Obila no mane ok mor ni Kivuti no remuoyo min ode gi bel e wi bura kama ne odonjne gi ketho mar mibadhi mar omenda maromo siling milion 2.9 ne ochielo Kivuti kachiel kod obila mamoko 3 gi magina. Kivuti ne yudo hinyruok e kore kachiel gi bamne. Kata kamano, obila no to ne ochiel gi magina gi jowetene e kinde makamago mowito ngimane kanyo gi kanyo. Jotelo mopogore oro ote mag lit kod kuyo ne familia, anyuola kachiel kod osiepe mar mosenindo Kivuti. Ogai mar doho Martha Koome ochwalo ote mag lit kod kuyo e lobad migao mar doho ne familia mar Kivuti kaluwore gi tho mane yude e lai mar tich. Omedo kwayo oganda ma pacho ka mondo bed gi horruok e kinde gi mag kuyo. Ker mar riwruok mar okinde e pacho ka Faith Odhiambo wacho ni kaluwore gi tho mar Kivuti, riwruok mar LSK tiyo machiegni gi bad migao mar doho mar nyayo arita kwe e doho. Omedo ni LSK biro cholo ywak gi ne riwruok mar NCAJ kata National Council on Administration of Justice mondo ket bad migao mar obila marito doho. Okwayo kinde duto mondo wuog oko e campaign mar juma machako chieng' tarik 18 mar juma manyien mar kuyo gi achiel kuomgi. Ogai mar jamin buche Renson Ngonga bende oro ote mag lit kod kuyo na anyuola mar Kivuti komedo ni Monica ne ochiwore e tije mane otimo. Okinde wetene bende oywago Kivuti kaluwore gi tho mane ojuke kodhi nyime gi tije. Jatend duond od bura mar Wiper Kalonzo Musyoka wacho ni ne oyudo lit e chunye bang' winjo tho mar Kivuti. Elo familia ne gi duond bura mar Wiper, Kalonzo kyo kod familia osiepe kachiel gi jotije mane Monica tiyo godo. Jaod bura mar Rieda Otiende Amolo ochwalo ote mage mag lit kod kuyo ne familia kachiel gi osiepe Kivuti. Omedo ne kinde makamage bende nego bed ni paro jong'ad bura macholo tijegi e bwo nok mar arita kwe e pacho kae. Ringre mar mosenindo Kivuti okane kar kano ringre jomotho mali ka hikruok mar timone kopo mogik dhi nyime. Sharon Ong'ao, Ramogi TV.
E kuyo machielo ni kwan ji mowito ngimagi masira mar apaya Kisii ochopo ji 4 to ng'at machielo wito ngimane kinde manoyudo thieth. En masira manotimore okinyi ma kawuono oko mar kar Tongona mong'ere kaka Choma Choma Lounge mantiere apaya maduong' ma Kisii, Migori. Wachore ni jagolo ma thumbe mag ohangla Prince Indah mar Malaika Band ne riko tieko goyo thum e kar Tongona no. Kaluwore kod komanda mar obila ma Kisii Charles Kasses, lori no nowito brek e apaya maduong' ma Kisii, Migori e kar sapar gi nusu kinyi kendo donje kar yiengo nyamburko kama ne nitiere apiko kod nyamburko mag joma ne nitiere e kar Tongona no. Jomo wito ngimagi oting'o obila mamiyo matiete sendo obila ma Nyanchwa, dereva mar lori kod ng'at machielo madichuo mapok oyangi, kanyakla kod achiel kuom jokanyo mag Malaika Band. Komachielo ji 4 wito ngimagi e masira marach mar apaya motimore nyoro e kind lori kod nyamburko matin. Masira no notimore lungalunga e apaya molo Tok Tok e Mali e kaunti ma Kajiado. Joneno wacho ni nyamburko nochot brek mare. Around saa 9:30 otieno. Kawaida kwa tieko tich walod wadwa nindo matin koka wadhi e destination machielo. Kawuono to bitne wan gi masira. Ajali moyudowa kwasekelo gari wapak gari nie parking walod speakers mondo ji odhi onind matin kendo ang' wachak wawuogo kwa dhi Siaya kawuono. E harakati no lori no lose control. Report mwan go motelo ni ilawe. Adieri no biro gi speed. Kakoruko bumps no emo alert everyone mane nitie around. Chikruok ne bumps no ema koro keto ji ni kara masira moro biro. Mamane momiyo ji oringo ka koro weneyo. To ochikore bumps mowe ndara oduoge pavement kumane wapake gari. Gari mar sound no to otuomo mowore ma en gari ma ok ngima. En gari mangimane orumo gi kanyo. Kama ne wachunge gi ndama wane gi mtoka no kanye makoro gari no kalogo. Mado yudwa kapod wan kanyo kata wande koro waonge. Ma Nyasaye emwago nero kamano kuom chung kodwa momiyo wawuok kanyo ka wabe wakia gi momiyo en Nyasaye ma wadogolowa. Security magwa manene wan go moko hinyore pod yudo thieth e osiptal. Fans magwa nitie 6 mamoko osenindo. To mokwongo watimo mos makenda ahinya kata ne family maggi to nikech gin johera magwa manobiro budhowa ok wang'eyo kama jachieno ae. Fred Omondi ma en jalomb ji e pacho ka oyangi no wito ngimane odhiambo manyoro. Fred ma en owad gi jalomb oganda Eric Omondi wacho ni noyudore e masira mar apaya e Kangundo Road. Kaluwore koda lipot manokuo kod obila e tesend obila ma Buruburu. Fred ne riko ting'e apiko manotumore rigiri gi nyamburko mar jowuoth mar kambi mar Forward e kar Caltex mayudore Kangundo Road. Ringre Fred nitiere e kar kano ringre mano ma Chiromo. Watimo mos ne jogo duto ma owito ngimagi. E weche mag siasa en ya samandalo sudo motelo ne chwalo paro mar chik mar omenda ma higa ni od bura juma manyien. Jod bura ma pacho ka ni kama tek tok jopiny wuok oko kendo chwalo negi ote masundogi mar wito oko parono mar chik kokamano to gibiro neno matek e kundegi magitelie. Gin ote mamoko kuom jokenya osebedo ka chwalo negi e nembnigi mag simu kanyakla kod mbui mar tudruok mano mar X kokale campaign motis ni Reject Finance Bill 2024. Shida yenye tuko nayo kwa hii nchi ya Kenya ni kwamba 60% of our tax collection ndio inaenda kulipa deni. Sasa hiyo ndio inafinya wa Kenya sana. Mae en achiel kuom gigo momiyo jo Kenya igiwang' kod paro mar chik mar omenda mahiga ni ma ichwalo e od bura juma manyien kendo koro moko kuomgi odonje simbe jo od bura ka oronegi ote masundoge kigikadh parono mar chik. Unfortunately, there is a group of people that is taking advantage of the exposure of our contacts to merely display their frustrations with us and insult us. Half of them are about the finance bill. A general uprising, I won't call it an Arab Spring, but as we were going to the reading of the budget by the CS, people in their numbers, a single member of parliament was getting close to about 200 to 300 messages telling you
shoot down the finance bill. En lweny manochako tich ang'wen juma mokalo e kinde mani dhi som bajet ka nebni jo od bura nyaka jatend piny nokete mbui kendo jopiny ne oro ote ne jo od bura mondo kikadh paro mar chik ma higani. One thing I can assure you is that the finance bill is now in the committee stage, Kuria-led committee. Before even it comes to us, they will throw and drop some of the punitive, taxes that are there. What will be discussed on Tuesday and what is going to be tabled by Finance Committee on Tuesday is not satisfactory. And there are things and elements that we feel we need to remove from the finance bill. We can still, as a member of parliament, you write to the speaker and also propose further amendments. So I would urge the public to give parliament a chance. Kata bed ni gisebedo ka giyudo ote masundogi mondo giwit parono mar chik oko. Moko kuom jod bura to wacho ni ok ginyal timo kamano ma onge ler malong'o e wi gimomiyo idwaro mondo otimne. Don't tell me reject finance bill. Tell me what don't you like in that finance bill, because there are also other things that are within the finance bill that are good for Kenyans. So you cannot just throw the baby with the water. We need to really be careful and see what are we have to sift and say this one we can amend it and this one is good for Kenyans. Kata kamano, kweth machielo mar jo od bura mag Azimio to seketo kum ne jo od buche mondo kik kos bedo e kinde mitwaki kinde goyo mbulu ne parono mar chik. We also have directives from our party leader and from our party that we must come out and stand out as members of parliament. As a member of ODM, I will stand out and vote no. And I think all right-thinking members of parliament will stand out and shoot down this finance bill. Kama chama cha ODM siku ya mswada wa fedha, hii ushuru zakayo wanaweka, siku ile itakuwa inadebatiwa kwa bunge na siku ile itakuwa inapigiwa kura, Odege atalala ndani ya bunge. Mwache asirudi hapa, mkimuona huku munipigie simu. En campaign makweth ariyo mag siasa timo mar neno ni dwachgi ochopo kare mana kaka ne otimore kinde mani kalo chik mar omenda ma higa mokalo manokelo osuru mar udi e kind mamoko. Finance bill haina tofauti na zile finance bill zingine zote. Ni vile tu serikali inatafuta namna njia moja nyingine ya kuweza kujaza kikapu ya kufanya maendeleo. Like I did in 2023 last year, I have read the finance bill 2024. All the items that have been proposed, all the taxes that have been proposed, have not been convinced that it is time for those taxes to prevail. Juma manyien wenge duto ng'iyo od bura ka campaign mar wito oko parono mar chik dhi mbele kod ng'anyo mochan tich ariyo e juma manyien. Chikni ibiro kadh kaka en, ibiro timne lokruok koso ibiro wite oko chutho. Dwoko mare wabiro yudo e juma manyien. Tukisema tukatae tufanye nini? Tutafanyaje na pesa yenyewe tunadaiwa? Ile tu mimi pengine tunaweza kusaidiana ni tuone kama vile, sababu wa Kenya wamezunguka wamesema punguzeni ingine, toa hii yenye iko kwa mkate, toa sijui kwa gani. Tutatoa hiyo ili mzigo isikuwe mzito zaidi. Odege, I am a witness, umeambiwa upige no, ukifika huko upige tofauti, tutapambana na wewe mundu kumundu. NCM iketo koni kod kocha waketo mana wango mondo ang'e ni biro dhi nade. Komachielo jatend piny William Ruto elimbe mare piny Italy ne oyuore romo mar G7 kama nokwayo riwruoge mag pinje wagunda mondo konye keto lokruoge mag hola, jiwo keto mwandu kendo kwayo jotend G7 mondo konye siro jiwo chenro mageto gero Afrika kendo jiwo lai maler mar yudo omenda mar dongruok ne pinje mag Afrika. E duoko margi kaka riwruok majiwo demokrasia mar siasa kod uchumi, joka G7 osingo siro Afrika e dongruok margi kendo keto kenge manyasani mag pok omenda mabende nyalo rakore malong'o gi midhiero manyasani. E romono jatend piny nokwayo jotend G7 mondo bede opara manyime e chiro yore manyien mag pok mag omenda e yo makanyakla. G7 bende oyiere e siro chenro mag G20 mageto medo omenda, medo dongruok kedo gi midhiero mag alwora kachiel kod chiro keto mwandu e lwet ji giwegi. Bende gikwayo pinje mamoko mondo oyaw yore maler mag chiwo omenda ma pinje mapod dongore. The president himself has been assigned the role of championing AU reforms. Okay, so these are very significant assignments that the president has. Now, the president will use this platform, therefore, not just to speak generally, but to speak for Africa. He has an opportunity to call for Africa to become a member for the UN Security Council reform,
so that Africa can have a voice, a permanent voice on the African Union. There's a common African position which the president can articulate on behalf of Africa. En sigana no mabende terowa e yueyo mokwonge weche manyien mago maga ng'ich wela ntiere koda moko kuom oteni mabende donjono akendi omondi ogumbo kawuoko ochuna iwacho ni timo mos ne nyuola duto mabende oyudo hinyruok e apaya. Sara Singa mar wang' neno West Kanyamkago iwacho ni Ramogi ler kendo ler kabisa. Erokamano ahinya kuom ote mari. Ote machielo en mari iwacho ni court should strictly iwacho ni doka nyero nyaka rit kabisa kod obila mano Shelemaya ja Ludhe Dongo. Kama chelen mari wacho ni Ramogi TV wamoro kaka ukelonwa habari. Pastor Mondio Tiche mar game onyinyore. Imoso Archbishop Odhiambo Gura Jagoro Alois Ochieng kanyakla kod Samuel Atongo bende iwacho no yuda ne kanyero. Ote mari ouko mnoma iwacho ni igo mosa ne jogo mabende owito ngimagi e masira mar apaya. Athagina nyakwararua mar Kisumu tiengre an wach tho mar jang'ad bura Mikai Kivuti momako dhowa watimo mosa ne familia mare. Mamoni kaka wuoka Sembo Ramogi TV neno maber kabisa imoso mamani ka wuoka Tito watimo mos ne jogo duto ma oyudo masira e odhiambo makawuono. Kapatel mar Honge Beach jo Kenya to ema dhi mana tweyo okanda piny teka seche duto te. Kaito mogik wacho ni joriem nyamburko onego oluw chike mag ndara mondo gigeng' masiche matimore kinde ka kinde. Wadhi mana yweyo machuok kik idhi mabor pod waduogo gi mathoth. Key Father's Day tuna highlight our shabiki MVPs yani mabuda wenye walijituma kishabiki wakawin some good monies na sasa wamesort their families. Nikajaribu mara ya kwanza nikaweka shilingi 100 ndio ikafika 1.4. Kuna mahali nilikuwa nimeshikika ma school fees hivi alafu na mjengo wangu ambao nilikuwa nimeanza nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu. This Father's Day, join us in honoring the champions of our homes. Happy Father's Day from Shabiki.com. Bring that back. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Berahinya Jay, nyisa ni nyathina nitie kanye. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundo ji mang'eny koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanye. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wacho ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani dhi succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchenj e chenro mar rameny piny saa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo ni gi Lydia Okeyo. Akoro ngajo ng'ato mar rameny piny. Chick by Chulo Koro. Miriambo bedo gi kiawa. Amango mitimo Aminata. Wa usulu. Itita. Geno kethore to chunji chandore ahinya. Dalano kanyal bedo na dhi Kisumu. Timbe mok kare chako nyisore. To mae miyo winjruok manie kindgi ok bed maber. Kora
asefwenyo gima nibiro mo dala ka. Kare momiyo chunya nokdwari kaka naneni kidonje dala ka. Ginwang'o ka gitimo yiero manyalo kelo hinyruok bang'e. Adoga ni wuondo na kanyathi. Iwinjo? Nyise na dhi loka. Adiera malich chako fwenyore. Chone manomiyo ne kuwachwanya ne kodi nikech dichone manokopes ni gate. Be hera nyalo loyo tim andhoga? Nengo mar hera ewi Nam Cinema Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Mana Ramogi TV. Kik bay. Kawadhi nyime eni jatend piny Kamba Kalonzo Musyoka, gavana Mama Kweni Mutula Kilonzo Jr. kod mane en seneta Mama Chakos Johnson Muthama ojiwo jodhod Kamba mondo obed kanyakla ne yiero mabiro ma higa 2027. Jotelogo ne loso e yik mar jaod mane en jaod bura Mamboni Joseph Konzolo kama ne giyango chano romo kaka mane otimore ne jomasawa mar Kenya mong'ere kaka Limuru 3 kama gibiro loso e dongruok mag telo mag piny Kamba. Wechego nosir kod jotelo mamoko moting'o jagoro mar duond buch siasa mar Jubilee Jeremiah Kioni kod jatend duond buch siasa mar DAP Eugene Wamalwa. Let's speak and say the following. Muthama, you'll be the convener, and I think the host governor, the junior, no, the three musketeers, Muthama, Musela, right? Mutula Junior, he takes over his position, the three musketeers, because they are part and parcel of this nation. So when I don't give up hope, don't give up hope. Go and tell Ruto, whom we know, I know him, we know him. Kalonzo ambia, I convene a meeting of a community. Sasa hiyo mpango ya ninyi kukaa pamoja, mwe wana Wiper ama wale wako kwa UDA ama wale wako chama gani, ninyi ni jamii moja. Mkikaa pamoja muweze kuamua kule mbele. Mimi naona kuna mwangaza. Nimefurahia kusikia mtakuwa na kongamano lenyu pale fulani kama watu wa eneo hili. Sisi tumekuwa na letu kule Limuru 3, na ile Limuru 3 kazi yake hamna pale kwenda kusema kwamba mimi nataka kuwa rais. Kazi ya Limuru 3 na wale ambao wataungana na sisi ni kutembea eneo la Mount Kenya yote, kwenda kusema tukae kama kitu kimoja, tuwe na sauti moja, ili tuweze kusema yale ambayo ni mazito kwetu kwa serikali, tukiwa kitu kimoja. Moko kuom jotelo mawuok e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi okwedo motegno paro mar pogo mwandu mag piny Kenya kaluwore gi kwan mag ji. Ka gilose ka chung od bura malunga lunga e kaunti ma Kwale, moko kuom jotelo mawuok e gwenge ma kadho wadh Nam Chumbi oseyo paro makamano kaka paro mar nyayo akwede mag dhoudi kendo weyo chien gwenge mamoko e chenro mag dongruok. Kotenegi kod jaod bura malunga lunga Mangale Chiforomodo e kind jotelo mamoko, jotelo go ramo ni mwandu piny Kenya nyaka pog marom e gwenge duto. E kinde no jakom komiti ma budget Ndini Nyoro mane en wendo modhiale nyasi no osingo ni pach jopiny wi budget kod paro mar omenda ma 2024 idhi mi pek. Mimi ningependa kusema viongozi hawa ambao wanaongozwa na naibu rais warudishe ya mambo chini, wasome katiba, wajue kwamba Kenya yote sisi tunahitaji pia maendeleo. Aongee kuhusu Kenya, atengezee bajeti kama vile tunaona bajeti ya kitaifa ambayo imeshughulikiwa na bwana Ndindi Nyoro. Kama sio hivyo, sisi hatujashindwa kuzaa mwaka 20 kama ni kushindana na one man one shilling one vote, tutaharibu per capita ya nchi hii. Mumesikia mambo mengi, mumeelezewa siasa ile ya kupotoza watu, siasa ya kugawanya nchi yetu hii ya one man one vote one shilling. Sisi tunasema kama viongozi wa Kwale, hiyo siasa kugawanya nchi hii hatutaki. Tuwache viongozi waliopo katika uongozi wafanye kazi. Kenyan people are the owners of our country, and there is a debate around the finance bill. There is no report yet in parliament in regards to the finance bill. My brother Honorable Kimani Kuria and the entire committee is busy collecting all the opinions of the people of Kenya. I want to assure all our bosses who are the people of Kenya that your opinion is very important in the entire debate.
it is important that we give our opinions in that committee. And as leaders, we are going to respect the opinions of all the Kenyan people. Jatend migao mar thieth Susan Nakumicho jiwo oganda ma pacho kae mondo wuog oko kar romge mandikruok e bwo okumba manyien mar thieth e kinde mandikruok igeno ni biro chako e giko mar dweni. Nakumicho ne lose kinde romo mar odiechieng' hingo higni 20 mar golo remo manobagi e kaunti ma Marsabit. Omedo singo ne jopiny ni migao mar thieth osetimo ikruok makare mar chako ndikruok mar okumba manyien mano kochakre tarik 1 dwe mar 7 higani. Nakumicho notene romo no gi gavana ma Marsabit Mohamed Ali, jod bura Naomi Wako kachel gi jaod bura Mali Samis Joseph Lukuton. Na katika hii bima mpya pia ukishajiandikisha ukienda level 2 dispensary, level 3 hatutarajii ulipe chochote, itakuwa bure. Lakini ukienda level 4, level 5 tunatarajia tuanze kulipa. Na Wakenya tunasema kulipia bima ya afya kila mtu atakuwa analipa 2.75% ya income. Director ma Kenya Institute of Curriculum Development KICD Manongire Charles Ongondo owacho ni piny owacho nitiere yo makare mar keto tim kit somo no mar CBC kabendo kwayo jokanyo e sekta mar somo moting'o jonyuol mondo sir kit somo makamano. Ongondo ne lose kinde mano yore arambe mar gero klese e skul primar ma Agenga mantiere sub county Manyatike e county ma Migori. Jojuma ni kod ler mathoth. Somo no ma competency based curriculum kata CBC e pacho kae osebedo kakelo paro mopogore opogore nyaka ne chake e pacho kae. Nok mar gigo mag somo kaachiel kod jopuonj osebedo ywak maduong' ka otende kod somo ni mar CBC. Onge capacity nikech jopuonj ok trained, to jopuonj go bende ok gintie. 3 equipment manyalo support gik machalo sciences pokwa bedogo. Sikunde mathoth mag junior secondary pod onge kod gigo mag somo ma oting'o laboratory kod mamoko ka penjo maduong' en ni bende somo ni ma CBC nitie lai makare. Besides science and humanities, there will be a school that is capable of offering the sports and performing arts pathway so that the students who are interested do not lose it. Kora paro ni CBC ni en gima nyaka wabed gi a mini conference marwa in Nyanza province mondo wang'inia ere kaka wanyalo make sure ni the new education system our students lead from the front. Director Mark Institute of Curriculum Development babendo chune loso lai masomo kata curriculum Ngire Charles Ongondo waji somo ni ma CBC nitie lai makare. Transition is a change. It comes with its challenges. But all said and done, I can tell you, even with the challenges of the transition, the curriculum we are experiencing now is offering us better opportunities than the curriculum we are facing out. Ongondo mane wuo skul sekondari mar Agenga e subkono Manyatike kama ne giwuoyo weche mag somo mane okelo jonyuol kaachiel kod jopuonjre ne owacho ni kata bed ni somo ni kod tiko midhiero matin to entiere e yo makare. Ne wane piny owacho seche kege mopogore opogore somo no ma CBC koro kete tim e yo mowinjore. All the secondary schools we have now will offer at least 2 pathways, which they're already doing now. They will offer sciences because every secondary school already is offering sciences. Maybe in terms of STEM, the decision will be which technical studies are they capable of offering: woodwork, wood technology, metal technology, electrical technology, and building construction. Can start with one, leverage on the support of the technical institutions nearby, and purchase what they need. Maeno sikod manager gono maduong' e migao masom pachka Julius Juan babende wacho ni lai masom ma CBC ber kata kamano koni okete tim e yono makare. To be very honest, we are on the right trajectory. The only thing is that, as I said those days and still say today, curriculum implementation is a very complex process. And it is something that requires a lot of time to implement a new curriculum. Jolony wechego mag somo kod josiasa mamoko babende ne ochopo e skul sekondari mar Agenga mar twak yorego mag somo kaachiel kod arambe ne okono oganda luo ni koro ket maino e wechego mag somo. With the standards, Nyanza region was known as a place where the main cash crop was education. The main harvest were degrees, and there were moments when if you went for a graduation ceremony,
there were very many O's. So you'll find Bachelor of Engineering, University of Nairobi, Omolo, Okello, Onyang. We lost this somewhere, but I'm very happy with the rejuvenation that is coming up. Pesa ya shida kaka wengine sana jonyuol chudo ma jonyuol ne piny kabisa. Moro kiriembo nyithindo mane nyaka watim gibedo kono me jake doge manygi. Giwanda ng'eny mag somo osebiro kadok piny gwenge mag Kaluo nikech oganda okosketo maino e weche mag somo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Asewacho ni nyathini toko winja to sani oseguro tiende dalani. In a world where faith, fear, sacrifice, and the complexities of father-son relationship collide. The son must choose his path and his own legacy. Watch this emotional and riveting story of Dennis in Where the River Divides. Watch the best content on the go only on Viusasa. You guys watched the game last night? Of course, on Showmax. Showmax is on board? Yeah, the Showmax app on your phone. Every Premier League game live for 500 bob a month. Go serious? Oh, no, Niambie. Match highlights, previews, reviews. Gold Rush, The Righty Show. I love that guy. And don't forget your documentaries. And you can rewind and pause any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Ngozi yako ina glow. Nilijipaka mafuta leo asubuhi nikikam, lakini skin yangu ishaparara and it looks so dull. Sis, see, it's the new Nice and Lovely Lemon Extract Body Lotion. Hiyo ndo secret yangu to a moisturized and bright skin. Usimix. New Nice and Lovely Lemon Lotion, enriched with vitamin C and sunflower seed oil for 48-hour nourishing glow and brighter skin. Try Nice and Lovely Lemon Lotion today. Ma enjawer Lilian Jairo. Kaponi chunyi de gomo libed kod wenda mar ina nyasaye kaka skiza chiwo mari. Takwai mondi dial star aboro achiel ariyo star abirio aboro angwen hash. Ramogi TV e od jothumbe duto te. Bende irindiko kanyo ni welcome back mama. Neno anasendiko welcome home. Wow. Ade. Ario. Achie. Maher nyathina. Ya Maher. Amosi kanyo madam. Berahinya jay. Nyisa ni nyathina nitie kanye. Yud ber duto ma pien dendi dwaro ka itiyo gi mo mar del mar Sawa Milking Jelly. Ma en mo ma inyalo geno kuome. Ober ne yiero mari, yud mari kawuono e duka man machiegni kodi.
Odiochieng' wuone en odiochieng' mosidhi mar dhialo chiwruok, hera kod tuonruok ma wuone e piny mangima kae seche mathothne ting' wuone irango mana kaka wi ot. Kawuono wamiyo pek kidieny mar wuone marito nyithindo kendgi, ting' madho liech dendo ne single fathers. Kaka achiel kuom yorego mag dhialo wuone, kawuono motelo ne odiochieng'no makiny, ripota marwa Millicent Adhiambo nolimo wuone ariyo magin single fathers kendo kelonwa sigandgi e yo machalo koda mae, mano siganano mabende aweyi godo ka ineno kabende agoni oriti wechegi manyien mag ang'ichwelo wang'wa rad kendo kochopo saa 3 ka keloni weche manyien mago mag oimore. Nyinga Jaelieta, jaloko marwa en kanyoero Elizabeth Otieno. E piny mathoth ne ting' marito nyithindo imenyo e nyong'ong' mar nyuoko lwedo mar wuoro kod miyo. Mana kaka mine, jonyuol mawuone bende ka odongi ting'no kendgi to kalo e moko kuom midhiero kaachiel kod ber mopogore opogore. Ma en kaluwore ni gikawo ting'no duto mar joma chuo kod mine kanyakla mar neno ni nyathi odongo kaka owinjore e kinde matich, rito dala kod chiwo hocho ne nyithindo, be ng'iyogi maonge jabathe monyalo lalore godo kotenore kod pek mowinjo. E odiochieng' dhialo wuone, wakelo ni sigand wuone ariyo marito nyithindgi giwegi maonge minegi. E kar dak ma Nyalenda 5 Ways, e kaunti ma Kisumu, waromo gi Jared Omondi Atela, ma wuod Migori, jago makayo e odgi. Omondi masani osebedo karito nyithinde ariyo kende, nyaka ne gipogre gi min nyithinde higni 4 mokalo, golo saende oko mondo olaw. Kuma kapok otimo mano to neno ni oywe ode. Kama e kaka oleronwa sigande kaka ne oyudore kod ting' marito nyithindo kende maonge mingi. Ndalo mane korona odonjo, noyudo ka tiyo gi organization moro. Koro ka korona nobiro to nochungwa e tich. Koro ka nochungwa e tich to naduoge ot, nyiso min ot ne ochungwa e tich. Ng'adna rieko to nonyisa ni en oneno ni achak ne ohala mar botek. Anyise ni an gima neno ni anyalo donjo ohala mar riembo apiko. To nonyisa gimoro ni mimi siwezi kubali kuitwa bibi ya mtu wa pikipiki. Nano kawan gi nyithindo ariyo, tawacho ni nyithindo ariyo gi okang'e mokwongo ni abiro yudo tich karang'o, okang'e ni korona biro dhi marom nade. Koro nadhi tamanyo osiepna moro kare ni bwana amba gombo ni mondo ariembe apiko mondo amba konye go jogena. Odiochieng' mokwongo mana biro ga apiko no ka nowuok oko mong'iyo, koseng'iyo to penja nyisa ni ili takataka gani umekuja nayo hapa. Koro ne okaduoke, alacha chani gima ng'eni biro go ma ok yugi ma gima biro konyo e tich. Koro weche nochako kethre ot ka. En koko bang' koko, koko bang' koko, odwa na gola apiko no. Tapeni ka gola apiko na duoko ne wuon go. Wabiro chiemo nang'o ka? Wabiro chulo rent nang'o? Nyithindo gibiro rwakore nang'o? Wabiro bet nang'o? Koro kano gik 2020 dwe mara juma mogik mar dwe mar 7 ema koro nayudo liel dala, dawa monyuolo babawa notho. Koro nadhi to kana wuok gi janyuol to nonyisa ni kik ibi gi family, weche korona ng'eny, wawa nyithindo dong' Kisumu, odonge men gi ni bi liel. Koro kana adhi ginene, adhi dala moiko dawa maber. Koro chieng' mana duogo tagone simu ni asewuok Migori aduogo Kisumu. Koro onge ga time makadhi dala tanyalo kawo gi pikipiki. Koro an kana duogo taromo gi nyithindo katugo oko e gate kacha. Tapenjo gi ni mnafanya nini hapa nje? To ginyisa ni mami ametuambia tukungoje hapa. Tapeni ameenda wapi? To ni ameenda town. Koro kana biro ayawo gate adonjo gi nyithindo ot. Ot norwenya. Jaber noting'o gimoro amora ma nyaka katen mag ot. To nang'iyo gima natimo nago chonga piny. To nakwayo Nyasaye gimoro achiel, Nyasaye mokwongo miya chuny mang'ich. Ma msigo man go mapek miya chuny mang'ich. Kaso mar ariyo nanyiso Nyasaye miya rieko kaka do chako gi nyithindo ariyo gi. Komachielo kar dak onogo ma Nyalenda e alwora ma Capital, waromo gi Benson Wasonga Mika
maja Homa Bay, nyathi achiel e odgi ka opusore. Owuok tich oringo biro rango wuode mar ariyo mane oweyo ot ka dende lit. Mika osebedo janyuol achiel e ngima nyithinde adek kuom higni 9 sani nyaka ne minode Nyasaye om e higa mar 2015 kokalo kuom tuo mar kansa. Osedhach nade e higni go duto gi nyithinde masani koro gin joma bet madongo. Isugo mapek ni noyuda nikech noweya gi nyithindo matindo. Nyathi achiel nowe ka nitiere nasari. Ma nyathino nasedachgo masani ni form 1. Nyathi achiel nowe ka nitiere class 3. Ma en bet sani asedach kode ni form 3. Machielo nowe ka kokadhi form 1. Ere kaka wuone ariyogi osebedo ka minore e kind tijegi kod rito nyithindgi. An achiwo ga sa 10. Tachiwo taloso ne nyithindo chai. Kase loso negi chai tawenegi akete njagi. Kase kete njagi to poti baweyo ka keto negi e dier ot ka. To nochuna makoro adhi anyiewo TV ma second hand. Koro aweya ka wenegi ga cartoon ka ginyalo neno. Aweya ka cartoon ni on. Koro bar be seche moko na wenegi nono ma ginyalo tuga e compound ka. Koro kaka ne gimedo dongo koro ambe ne koro adjust. Koro adjust nikech kaka ne corona koro rumo koro gichako dhi school. Koro na adjust na chiwo gokinyi taluokogi kase luokogi tamiyo aloso negi chai taterogi e school. Koro sama gin e school no yudo ka ne gidwete school chakre saa 1:30 okinyi nyaka saa 9. Koro sechego in between kanyo yudo kaka ambe kwa nyalo kata kawo tich madhi mabor matin taduogo. Koro at least na yudo ka an gi yot moro matin. Apaka mage ma osebedo ka yiengogi e wuodhgi ni mar bedo wuoro kendo miyo e ngima nyathi. Gima koro hinyaga ne chuna ni nyaka ti for longer hours. Ka nyithindo osea school to magisebiro e ot to koro maseluokogi mamiyogi gimoro magimadho koro awenegi TV tadhi atiyo nyaka saa 12 taduogo atero negi sapa. Koro sama ginindo no an kidachako adok e ndara kata nyaka saa 5-6 otieno. Kichago kwana nyithindo go nego bed ni achulo negi fees, ambo nego bed ni achulo rent mara, wuon apiko be nego bed ni achulo apiko ne. Ka in one parent to ionge gi advisor nikech mama nyalo advise in bi nyalo advise. To kama koro ichunge kendi ng'ama nyang idhi kop idhi ire mondo o advise koro ongi. Koro choni nyithinde gi nyaka bed godo piny tipuonjori godo. Kachiel koni wa marach maber kik tim ma ka keto gi bo Nyasaye to ging'e wach Nyasaye. Ang'o ma osemiyo gi minjing'o mar dhi nyime kod ting' makama kata obedo ni gikalo e apaka mopogore, to ere kaka gineno ni girito nyithindo gi e yo malong'o mar miyo gidongi kaka nyathi owinjore odong bed ni en gi janyuol achiel kata giduto. Gima konyaga sana ni my parents pod ngima. Ndisi moko makogik e tiela 12 tagocho ne mama wa. To awuoyo kode ong'ado na rieko nikech mama ben ng'at ma moware en pastor. Baba wabe seche moko agocho na nse ne baba ogore lok atim nang'o. Gima nawache chunya ni nyithindo gi ne ok ondikonwa barua ni mondo wanyuolgi. Wane mondo anyuolgi out of our own volition. Ko number 1 nawacho ni ok nyithinda gima chamo ema gibiro chamo to ok gibi thagore. Ka pii ma biro modho tabiro modho kodgi. Magi jip majared kod Mika nigo ne jonyuol wetegi marito nyithindgi kendgi ka onge wuoro kata miyo. Nyithindo are very innocent in every disagreement. Kaw nyithindi kata ko weni nyithindi go kaw nyithindi go tibedgo. Iwacho ni kila mtoto anakuja na sahani yake. Samanya ineno kidonge nyithindi kamano. Nyasaye be yawo ni yore to kendo miyi riekni mang'eny inyalo miyo kaka konyo nyithindi. Joma chuo wete na single parents kik uwit nyithiu. Ka Nyasaye gwedho gi nyithindo, please tem ibed machiegni gi nyithindo. Ka ti advice gi, ka to ging'eyo ni in wuon gi to in min gi e kit ngimani. Kinke gising'e mano to ngima bro dhi mbele. To kiweyo gi ni in be idhi kama to kibi faulu mirit nyithindo. Ma bende e wach magin go ne oganda ewi weche ma ok ni kare mosebedo kaliekore kendo wachore ewi jonyuol marito nyathi kende ka onge wuoro kata miyo. A single parent kata single dad is not a crime. Someone tell gik moko miyo nikech marriage is not a matter of life and death.
kuno go beno wero marriage to kotamore, to it is always good to walk away kapod ngima. It is always good to separate. Kuna rudu to sa to kotamore, tafadhali useparate kimok ne ngato dhie jela, ngato dhie buri dhi iki. E seche ma Mika to onge kod gombo mar kelo kendo miyo machielo mar konye dak to kuito jaode. Jared to chano mar manyo ng'ato kata kamano mano biro bedo bang' ka osechopo gombo mare mar dhi nyime kod sombe e Kenya School of Law mondo bedo okil manyalo yalo ne ji weche familia kod pogo mwandu mag pacho mondo obi omi nyithinde gima maber moloyo kaka otemo negi sani. Nyithinda gi pod adwa kowo. In fact adwa kowo gimane momiyo kadwar kata na kendo ginigo. Kadwar kendo sana dan nyithinda gi atergi mbele. Gima ntie hata an open for relationship, lakini gima pod ni mbele na mokuongo. Kichang'iyo ni adani akonga bed stable economically. Maka chaka yudo nyar ng'ato to ko biwe ni ang'owa an jono lwete. Ko adani akonga bed economically empowered. Mang'eni kadhi Kenya School of Law machako practice law. Kanyo kwa nyalo manyo nyar ng'ato mondo koramba make lwete mondo wadhi mbele gine wacha adonje Kenya machielo. Odiochieng' wuone oulang'o e ngima Jared kod Mika. Personally, Father's Day gimomin kuom apani it is a day to celebrate fathers. The achievements magisetimo gi challenges magisekade. Father's Day en mana ni mor kende nyaka tabedo ko ok dang vidi kuya nyaka beda gi mor nikech kaka sebedo kan gi nyithinda. E kar dak ma Migosi wayudo Easter Okech ma en nyan mochung'ne kedo ne ratiro mar kit chwech. Ojiwo ganda ahinya to wuone mondo thor limo johocho sama gihinyore keny kaka yorno mar geng'o masiche kaka mag derruok kod nek matinde ng'eny e keny. Wayudo ka jok moko ibet gi mon, udak gi mon, ma mon go boko beyo ahinya. Mon moko bende gin jok maricho. Nikech gikelo gik moko mang'eny e keny makoro imbe ok inindi. An ang'iso ga ji ni bed kendi gi nyithindo, rit nyithindi. Nikech kirito nyithindi ibo bet ng'ama odak e ngima ma iyiero maber mantie gi kwe. Easter jiwo jonyuol mondo nyis nyithindgi kit ngima malong'o mani kod nengo. Gimidwa mondo dongi na chaka pod tin. Nikech kok watimo gik makaka mago to obo yudo ka nyithindo gi nyalo muomi. Koro wawacho ni in places mantiere fathers gi play their role, yes, as a father. Nego gibed ni gimbe ne gin kanyo gitayo nyithindo kumondo gibed ni gintie. Sigand Mika kod Jared opedhi kaka ranyisi e wi ting' ma wuone ni godo kod kinda magiketo ka oponi gidong' kod pek marito nyithindgi giwegi maonge minegi. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Let's open big doors and small ones. KCB ni yetu. KCB is mine. KCB ni yangu. KCB ni yetu. For people, for better. When your kids learn to be independent, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor.